Jopuonjre e sikund primar ma Kokwa mayudore chula ma Kokwa e nam Baringo mosebedo ka ng'ado pi manyang' nitie ka gidhi skul oyudo fuong'ruok bang' chiwnegi yie mar anduro mondo mi okonygi e wuoth madhi sikul. Jopuonjre go geno ni oula ma inyalo kel kod koth mar Nino ok bi ketho yie ma koro omigino. Wuoth mar manyo rieko ne jopuonjre e sikund primar ma Kokwa mayudore e chula ma Kokwa e nam Baringo osebedo kod achiedh nade ka ngimagi bende ni kamarach ka jopuonjre notho gi wang'gi ka ging'ado aora kod bath nam manigi kod nyang' kod le mamoko manyalo kelo lal mar ngima ne dhano ma bende fwayore okinyi kod odhiambo e alworano. Jonyuol to kod jopuonj bende nyiso luoro ma gisebedogo e wi ngima mag nyithindogo. Unaweka mtoto mgongo, unafika mahali unaenda mpaka una slide unaanguka. Sasa ni Mungu tu anakusaidia ndio utoke na mtoto. Kwa sababu mara nyingi kuna kuanga na matatizo ya mamba na ipos. Kata biro ni luoro osebedo e kinde mokalo. Mor koro donjo ne jodak makono bang' yudo yie mar anduro ma koro sani nyithindogo biro tiyo godo e yore mag wuoth ka gidhi manyo rieko. Pepo ikikuja hakuna kupita tena. Watu wanateseka hapo sana. Mara zingine upepo inakuja inabeba watu kwa sababu ya hiyo nguvu ya upepo. Sijua ni nini iko ndani ya hiyo maji kwa sababu hata mamba hapo anakuja kulala kwa hapo. Sasa ni Mungu tu ndiye anakusaidia upite tu. Jokanyo koro ni kod geno ni kopogore kod kelo wuoth mayot ne jopuonjre. Rang'iny mar somo bende koro biro aidho e sikundno. At the end of the day, we will be promoting education by having donated that engine. Kata obedo ni geno mar chopo lek mar somo duogo ne jopuonjrego, luoro magengo en ni ka bende yie andurono biro tiyo maonge kod ng'ikruok e kindeni ma bende oselieki ni koth mar Nino biro chwe kendo nyalo kelo oula mapek mamedo pi mar nam ma Baringo. Wakati huu ambaye tunatarajia El Nino, hiyo ndio sababu sasa tunataka kujenga daraja ingine kubwa ambaye haitawahi kusama, floating bridge ambaye hata maji kiongezeka itaendelea kupata hakuna wakati watoto watakosa kusafiri. E kindeni ma jopuonjre mawuok e chula ma Kokwa e kaonti ma Baringo nenore kama oyudo fuong'ruok. E kaonti ma Narok, gavana makono Patrick Ole Ntutu komakore kod duol mar Red Cross kod apis mar County Commissioner ojuga apis mar rakruok kod midhiero matuch apoya mabiro rakore kod chandruok ma inyalo kel kod koth mar El Nino e kaonti ma Narok. So nakuomba ikiwezekana within the next 2 weeks tukuwe na MOU. Part of it will be how we support your county kwa hii maneno ya disasters. Na tunataka sana kushukuru Red Cross. Tutashirikiana kwa pamoja wakati huu mgumu ambayo tutakuwa pamoja na nyinyi. Na mimi nashukuru sana kaunti ya Narok, wako na watu ambao kila wakati tukitana wako. Pia mnaona hii lori ambayo tumeko nayo hapa. Hii ni lori nyingine ambayo pia na tuko na magari zingine karibu 4 ambayo leo tumeweka iwe ni ya emergency. Hakikisha kwamba umesupport government, both national and county government, umesupport hao maofficers wetu ambao watakuwa wanafanya kazi wakati wa El Nino. Sana sana ningependa kuhimiza tukiwa wakaaji wa Narok tuangalie maneno ya watoto. Watoto wetu wasifuke tu mito bila kupelekwa na wazazi ama na mtu ambaye ni majua. Bang' jolony yango ni koth mar El Nino biro bedo mojiwore kopim kod koth ma osechwe kinde mokalo. Jokanyo medo keto kenge mag thiro midhiero mondo kik bi muom jopiny e kinde ma kodh El Nino migeno ni biro chwe pacho ka biro chakore.